biro dala ni mar Tanzania ndalo mane idwaro piny, mane idwaro uhuru mondo oyud uhuru. Naneno ka Oginga Wuod Nyar Kagwa ne biro Tanzania kuma ne wadakie. Ne wabedo gi joluo kanyakla, ne onge pogruok. Kanyo mane agoro marwa ne donje, ne ok ane ka gochwa, ne wariwore ni di wadhi kuom watende madang'o itgi ni me wadhi riworego ni koro nyo wago kura kwasego ombulu ni to ng'ama nyo wamiyo kura ni terowa kuom watende madang'o itgi. Adagi piny odagi, piny odagi. Awacho mar ariyo gimomiyo awuoyo kama, ibiro yudo jok manonagi manonag lakgi auchiel. Ne nyiso ang'o? Ne wachamo kiampo gi joluo ni mago jogewa ma nyaka wariwrego. Raila Amolo Odinga ka gin gi musiba ma John Mbadi. John Mbadi onego mak ne John Mbadi mondo gidhigo kanyakla mondo gidwar piny mondo ka giyudonwa piny diang' wadwok erokamano. Awi to setiego John Mbadi odong' e thurwa ka mano donge wadiang' wa Haya, haya, haya. Koro jaduong' Ogunyo, just dakika achiel. Beda, beda. Ng'wono, ng'wono maduong'. Josuba, pieuru kabonyo makoto. Raila kamonyono, nyaka gimoro wuogi ni duong'. Raila onyono ka, arwako Raila ma wuod Odinga, Agwambo, ne, ne, e luowa ka, president maduowa ka ma wan go. Wan gi jaduong' baba Raila Amolo Odinga ma wuod Odinga, ji adi morwako Raila? Mano ODM gi John Mbadi Lieng'ongo nyang'o wuokie pap wadwa kawo sare wuokie nyang' jadimo otucho ka mama kaono omiyo wa Raila waneno gi wang'wa onyono ka Josuba wan gi ng'uono wan gi gweth wamiyo John Mbadi lwedo ji adi momiyo John Mbadi lwedo warwako Lieng'ongo warwako Mbadi ma rwadhwa mwaketo nyimwa ma ka Raila wuok dhi oko o Mbadi okawo Nyasaye omiye. Aya, aya. Aya, apani watieko gi jodongo. Jodongo koro loruru alora. Aya. Mago ibiro wach bang'e.